Machiegni nyakora mogi jwango kinyi makaono chenro mar mbakoro mkoro chako sane dakika osekalo kanyo apagariyo tok mano sa adek mano mar okinyi wadakelo gigo mopogore opogore gimona bedo kae kwaluni odiochiengni makawuono machiegni chenro mar mbakoromo nyinga Cleophas Oluoch mano jakisumo kanyakwar mokiew nyaka sango kaona dakon gik mathoth ahinya matimore alwora wata ahinya bende kama intiere kanyo wabiro yudo chieng makawuono mokwongo kaka pile wachako gi kidieny mano mar cham mar fwambo wakoni gigo mabende dhi loso weche manyien mago mag migago kaono chieng tich ariyo wantiere kod kagi kacha kod mano mar duol kachiel kod kamago mag oimore wadhi bedo ka waluni gi bende ka gitimore counties ma opogore opogore odiochiengni makawuono wuoth koda nyaka gikone mar tielo mokwongo korumo ang'ado jokodi mbakoromo twak madhi bedo go karka ka warango yepo mag sikunde makoro yepo ne tam mar adek machiegni chenro nyakora mojonga chagi matimore imbo mar piny Kenya odiochieng makawuono jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod limbe mare mano mantiere kacha e imbo mar piny Kenya mano kanyoro ne nitie kacha kaunti ma Bungoma kaunti kochope kaunti ma Kakamega gini gik mage modhi bedo kacha ka otimo kata koyawo chenro mopogore opogore mag dongruok singo sera kod siasa madhi neno kar kacha duto wakelo ni chenro mara mbaka oromo kacha kod weche manyien bende madhi biro kacha achiel kachiel e chenro mamoko kama chelo bende nyakwara mogi jwango dane mondo morangni ni gin mage madhi biro kacha ka waluoni weche makawuono weche mag tije gintiere kanye nyakwara mogi jwango gin gik mage monego bed ni irango odiochieng makawuono wach madonjonwa kanya kwara mogi jwango en ni komiti mano mar od bura ma ochung' ne rango weche mag tije kachiel koda ka tije mag jo tije sirkal odiochieng makawuono dhi dayo dho jotelo mago tenda bede migepe kata bede sirkal mopogore opogore ka otenore kod mibadhi mano miwacho ni nitiere kacha ka irango ni nitiere wechego mag ndiko oganda e tich ka otenore kod dhot magiwuoke mago nonro madhi nyime nyakora mojang kendo kawuono ang' wamedo luwe achiel kachiel ka kawuono bende angine e kaunti ma Kisumu angi temane nono mano angirage nade mano Parliamentary Committee on Cohesion ere kaka gidhi bedo kacha ka giromo kod jotelo ma opogore opogore mondo girang ni bende nitiere giluongo ni tribalism mano kotenore kod wechego mago mag ndiko ji e tich itimogi e yo machalo nade ang' waluni mano bende achiel kachiel nyakwara mogi jwang' kaeto bende lakteche ywago osara e kaunti ma Siaya nyakwara mogi jwang' wach mantiere nyaka sani e kaunti ma Siaya odhi bedo kata bende odiochieng' makawuono nitiere oboke kata ka kore wacho ni magi gin oboke mago mowuok kuom jotije mago magin lakteche e kaunti ma Siaya magi wacho kanyo ni osedhi kuom thuolo moro malach ka onge osara mano laktache ma ywago osara gi e kaunti ma Siaya mano kotelni kod jagoro margi bende en oboke mondi kanyo kod jakomgi kachiel koda ka jagoro mano daktari Onyango Ndonga kachiel koda ka jagoro mane branch no ma Nyanza ochukanyo mana Agre Orwenyo Nyabuti kachiel koda ka jakeno daktari Linda Kemuto mabende oro ote kata ka giwacho ni gidwaro osara mar dwe mar 7 kod dwe mar 8 mondo mi ochulgi kaka dwarore mano bende gintiere go kar kanyo ka koro giwacho mondo mi gik mathoth matimore kotenore kod osara margi makoro oselew kuom dweche 2 bende mondo mi koro ochop kare mano andika mang'indiko kanyo ne jotelo mago mawuok kacha e kaunti ma Siaya waluoni mano bende machiegni wami mathoth kotenore kod gigo bende mantiere e kaunti ma Siaya nyakora mogi jwang' kama chielo bende odiochieng' makawuono nitiere chenro midhi yawa yanga mano chenro mar pimo lo kata mong'ere kanyo ni launch of soil testing camping ma bende nitiere kar kacha ma iwacho ni en mar hikruok ne koth mano mar chiri ma bende biro kata magi koth manok madhi bedo kar kacha ka chwe kinde moko mabiro bende lo oikore makare mar kata lo bende nitiere kod gigo madwarore mondo mi oikre makare ne chenro mag pith ma bende dhi chako kinde ma koth ma bende dhi bedo kacha ka chwe kinde ma machuok dhi bedo kacha ka oganda yudo konyruok kotenore kod wechego mag pur koro pimo lo makamano timore odiochieng' makonyo koro mojang kaunti ma Siaya kendo ang' waluoni mondo wakoni matut matimore kar kanyo e kaunti no ma Siaya kar kanya koro mogi jwang' kute mag ayaki osebedo e pacho ka kuom thuolo moro malach nyalo range kacha e giko mar higa mar 1980
nyaka sani okenge mage mosego nyakora mo jango odiochieng' ma kawuono e chenro mar kedo kod kutego mago mag ayaki. Odiochieng' ma kawuono wach madhi bedo kar kanyo ni ero dhi bedo kacha e kaunti ma Mombasa tainya e magawa moro mantiere kar dak no Mashanzu ka gidhi bedo kacha ka gigoyo tach kendo gitwak ewi gigo magisomo kotenore kod bedo gi tuo mar ayaki e pacho kae. Gin okenge mage moseketi mar neno ni nyalo yud resruok kotenore kod tuo makamano, kendo bende kaka irito jatuo, kaka irito jogo mantiere kod jotuo, kachiel koda ka weche mamoko mantiere ahinya mokwako kedo gi tuo ni mago makute mag ayaki. Mathoth mag mago bende nitiere joja oko luwe yo makare, kendo ka wayude kache kaunti mano ma Mombasa wayude yo makare. Nyasi makamano kata chenro makamano obag kanyo kod National Syndemic Diseases Control Council NSDCC ma bende dhi chopo kar kacha mondo mi review kata gitemane nono gigo magisebedo kacha ka gikadhe achiel kachiel. Kama chielo nyakora moge jwang' wadan warangane matimore kaunti ma Migori. Gin gik mage ma bende timore kar kanyo kora moge jwang' kaka wuono wach mochopo na nyaka sani mano en kotenore kod obila makoro odiochieng' ma kawuono dhi yudo kum kata kum odhi bedo koyudo odiochieng' ma kawuono. Wacho ni osechopo kacha e do kiny ma kawuono saa 3 kendo jafwa mara Juma luwe yo moro makare. Gino moluwo nyakora moge jwang' magi gino ma en obila ma bende oyud gi ketho, en ketho mar bambo kendo mar bembo, kendo koro wach makamano idhi chiwe ng'eto odiochieng' ma kawuono. Ka idhi chiwne kum nyakora moge jwang' mano kind saa 3 nyaka saa 5, kaeto bang'e doho bende biro bedo ka chiwo wachgi ewi weche gi duto mago motenore kod bura makoro mako obila no ma bende idhi chiwne ng'eto odiochieng' ma kawuono dhi yudo twech maromo nade, mano thuolo maromo nade kodhi bedo kacha ka oyudo kum mago wechego ma doho dhi bedo kacha karange ahinya mane kaunti ma Migori. Kama chelo bende nyakora moge jwang' nitiere weche motenore kod obila koni mago matimore kaunti ma Homa Bay tainya e sub county no Mandhiwa. En ang'o matimore kar kacha nyakora moge jwang'? Obila koro monjo obila wadgi, kendo iwacho kanyo ni obila ni ma omonjo obila wadgi gintiere kacha e tesendo obila no mapala mantiere Ndhiwa sub county, kendo ne ombake ka ondhiye bang' tong'o koso beto mano kachiel koda ka beto nyawadgi ma bende nobila kod ojala opanga mano tiyogo kanyo kuom beto nyawadgi, kendo koro ondhiye kod obila wetege, kendo koro en bende odinne tesendo obila mano obila makoro bende omonjo obila wadgi mane sub county Mandhiwa. Wamedo mana luwe kendo koro wabro koni mathoth mapod ntiere kar kae. Nitiere machielo matimore kaunti ma Siaya ma bende ang' wayudane thuolo mar neno kar kae, mano ka wantiere kacha sub county Magem. Sub county Magem nyakora moge jwang' kawuono pogo basari Magem mano Gem sub county ma bende wadhi bedo kar kacha ka waluwo ni achiel kachiel. Mano wechego mag CDF mano milome mochiw kacha kod apis mar jaod bura mano Magem sub county mano Elisha Odhiambo. Nyasi makamano chako kiny ma kawuono kendo ang' wakoni owacho kanyo ni mago duto dhi timore apise mantiere Wagai sub e apise mag county ahinya mago mag CDF ma bende dhi bedo kar kacha chaka koro nyasi makamano e bage. Nyakora moge jwang' weche gi pod thoth mago matimore mane gwenge ma Kaluo, matimore bo Nairobi kar ka, gi matimore kaunti ma Mombasa ema mi ka walie kuri mana mawie ni med mana kete Ramogi TV. Ne wasingo ni kuchako odiochieng' mokwongo ni wanabedo wang'i koda kaiti e gigi duto kokiwinjo gi Ramogi TV kata ok gitimore ne mar jofwambo wantiere kor gwenge mondo mi gikoni gigi gi kuku magi duto ni odiochieng' ma kawuono wadagoyo tach kama intiere kacha. Aliekni ni ang'o madhi bedo kacha ka walose kawuono e chenro mar Mbako Romo. Sikunde yawo, wawinjo kacha ywak ma jopuonj nitiere godo ka koro tam manyien chako. Wano ka sikunde medo fee, kendo kinde magi medo fee tiende nang'o ne janyuol, ne jopuonj, ne stakeholders mamoko kata jokanyo mantiere sekta ni mano mar somo. Sikunde yawo kuom thuolo mar jumbe 9. Jumbe 9 gi somo dhi chalo nade? Tudruok e kind jopuonj kod jopuonjre kod sikul, tend sikul onego bed ni itimogi e yo machalo nade? Odiochieng' ma kawuono wadagoyo mbaka ni kod janyuol, jalony e weche mag somo,
japuonj kaachiel koda ka japuonj machielo mabedo chung' ne wechegi mag lony manyasani e sikunde mopogore opogore. Ka koro sani bedo wang'e ni tam ni dhi bedo tam man gi jumbe manok ahinya. Gin gik mage monego bed ni timo? Ere kaka inyalo kaw lony masani bende onywande somo sani kata ka itieko? To kinde mokalo bende oseti kode e yo machalo nade? Kawuono mane twak moda bedo godo e studio ma Nairobi ka an gi welo, e studio ma Kisumu an gi wendo. Kama intiere kar kacha, ka in e ndara Kisumu kacha, in e bus station, Millicent Adhiambo ni kacha. County ma Homa Bay an wakoni gigo matudo achiel kachiel. County ma Migori bende weche makoni ka an waluogi kendo wakelnigi e yo moro makare. County ma Mombasa an wawinjane pat jodak mane county ma Mombasa odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwara Moge Jwang' mane makele giko e chal mar fwambo. Kik idhi mabor ni mar aduogo kae kod twak mano e chenro mar mbako romo. Nakelo chenro ma kawuono pod adhi medo kelo nyaka saa 5. Luongani Cleophas Oluoch jakisumo ka Nyakwar Mokiewo nyaka Chisango. Oriti masani mbako romo ni ka kokoda chako mbaka ni koro nyaka rom. Kik idhi mabor.